Japuojre ma jaklas 7 owito ngimane mane yudo thieth e osiptal maduong' ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital kama moko yudo hinyruok mopogore opogore kokale masira mar mach manomuoche kar nindo mar kar somo mar Adu Blossom e kar chung od bura ma Nyakach. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Masira makamano no muoche kar sabich ginuso tieno manyoro e kar nindo achiel mar Adu Blossom Education Center mayudore Katito e sub-county ma Nyakach. Koyango wachno, osipidi ma Nyakach Daniel Chacha owacho ni ne gichopo kanyo mapiyo bang' yudo lipot mar masira no kendo yudo ka jopuonjre 10 kod japuonj achiel ne mach odinonegi e kar nindo no. One of the dormitories which is occupied by the pupils, especially the boys, caught fire. That information reached us. We responded towards that particular incident. Etwakne kod Ramogi TV olero ni reso ji 11 go ne obedo matek kalure ni dhod kar nindo no ne olorore gi iye gino mane ochuno mondo gitur dhod no eka giresgi. It really took time to break the door that was locked from inside. However, we managed to break the door and assisted the banned pupil plus a teacher who was inside this particular dorm to get out. Chacha bende omedo ni obila mag okwach kich osechako timo nonro matut mar yango gino madine kel masira mar mach makamano. We have commenced investigations. With me, I have the sub-county criminal investigation officer who is with me here to conduct the investigation. We have been in the school since last night at 11 to try and get to know what really caused this fire. And up to now we are here. Investigation is on a advanced stage. We will involve experts, fire experts into this to assist us establish what really caused this fire. Jod bura ma Nyakach Aduma Uor mabende no chopo e kar masira no ochwalo otege maglit kod kuyo ne familia jopuonjre go kachiel gi kar somo no mangima ka koro okwayo mondo kas nonro ewi masira no. My Chilkum schools mosemiwa good name and one of the best performing schools mosetero nyithinde wa mang'eny mbele in national schools and to universities. So I just came to assure the parents kata the ones and to share my condolence with the family which has lost their child. Jopuonjre 4 mane ngimagi ok ni kamarach ahinya ne oringodo e kar yudo thieth ma sub-county hospital ma Katito ka 6 mamoko mane ngimagi ok ber kod japuonj achiel ne oter e kar yudo thieth maduong' ma Ramogi Odinga kuma pod gidhi nyime kod yudo thieth mar reso ngimagi. Jatelo maduong' ma Ramogi Odinga Dr. Japuojre oyango ni nyithindo 2 kuom 6 mane oter e kar yudo thieth no ne owangi atamalo 60 gino mane oketo ngimagi e andaki. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County.